Manyalo duoko gi sani en ni nitie jomoko keto gimoro e pachgi ni telo mar agoko. Mago joma keto pach ji mondo oket ni nitie telo mar agoko. Gigi watimoga step by step. Charles nyalo nyisi ka ni wasekarado. Kata sani wanyalo dondre ka to bang'e kae to wadhi loso wachako loso mondo koro wawinjre. Gima timre ga ni nitie joma nyaka chun mondo otim gik moko. Nitie joma winjo gik moko. Wanyisi ni Charles ni gi joge giwinjo ga gigi. To ka gise winjo gigi to nitie jomoko madonjo e igi kanyo makoro josiasa. Makoro dwa kelo weche manono man gi shida gi government koro gidwa kelo wach. Emomiyo piny ka piny nitie gima iluongo ni law and order. Nikech kaka koro for example, ka wasewacho ni nitie stage gi bus stage ma mtokni onego obolie. Ka koro iwuok idhi loso stage ni ma illegal. Koro kwa goli kanyo doge e stage ga ngenge. Koro mana go nikech iketho sheria. Kwa ywa mtoke gi thuon iwe kuma Nyakorom jongwa go musa hinya nenre ni walalo kanya Abala Wanga achiel kachiel kintiere kaunti ma Kisumu. Kata kamano pod wamedo jiwo weche mag tudruok kaponi wabiro bedo kwa watudre kodgi achiel kachiel gintiere studio marwa e kaunti mano ma Kisumu. Kata kamano ote magi Nyakorom Wanga anena ng'eni Abala Wanga kanyakla kod Charles kantiere kaunti ma Kisumu biro do thuolo mano mar duoko e yo makara. So man moko kuom ote mabende nitiere ka ang'eni sebedo kioro ote makamagi gin mara ni Abala Wanga kanyakla kod Charles kantiere bum Kisumu ano Charles Obuya jatenda riwruok mano mar weg matatu e kaunti ma Kisumu winja e yo makare. Kaso mana ote mamoko mabende nitiere. Sharon Penya City Manager ni ka doho ne osegolo chik